Mano kanyero jaloch masiling 1,500. David Mokaya ma en japuonjre mane tudo gi keyo weche e mbui ewi jatend piny William Ruto. Japuonjre no itudo gi keyo weche moko e mbui mane nyiso picha ni jatend piny nie sandug ng'ama otho. E ng'eto mare jang'ad bura Caroline Nyaguthi ong'ado ni jomin wach ok opedho neno moramo yango ni rawerano ne otimo ketho. Doho bende oyango ni jotim nonro okolo i simbe rawerano ataro mar chik ka gionge gi puoth mar doho. Having excluded the unlawfully obtained evidence and finding no independent proof linking the accused person to the impunged publication, this court finds that the prosecution has failed to discharge the burden of proof beyond any reasonable doubt. Accordingly, the accused person is hereby acquitted under Section 215 of the CPC. Judgment today has affirmed as being a state-captured investigation moving for malicious prosecution and serious compensation on behalf of these young